Nyakura magajwang gin weche mathoth mapote more kar kanyo manotimore kaunti mar Taita Taveta odiochieng'no manyoro, kendo kama gintiere ka oganda mathoth osebedo kaka penjre ni to ineno gi nade mano okinyi ma kawuono. E chal mar Kenya kae pod wago Tarubin warang'ane gino mane sigana ma bende nomedo luwo kae, mano mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, ma bende koro okoni ok obiyie nyien nyingi chilo mago kod josiasa kata matin. Uhuru okoni ok osir josiasa kod pesa kaka ilieko, kendo lero ni jok maketho nyinge mondo mi otang' ahinya kod siasa mago mag miriambo. Jatelo no mabende ne oten kod Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Charity Ngilu, Martha Karua kod Justin Muturi e kind limbe mare mano mar rapar, mano mar paro mosenindo kijana Wamalwa. Okoni temo dino ne josiasa moko mondo mi kik set ombulu kuonde mamoko e ndok chien mar demokrasia ma Kenya. Walter Nyambaga nigi mathoth. Juma achiel bang' kweth ma Kenya Kwanza bingo iro mag siasa kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta ni ema siro kweth mag linda mana inchi kod omenda. Ogai mar Jubilee Uhuru Kenyatta othinyore Kitale e kod teko mathoth kaliech mithuogo ne wuoche kod apoyo. Uhuru odunyore kod josiasa masiro sirikal kokonegi ni mondo wetude kod siro siasa e kod pesa kaka gisebedo ka giwacho. Jameni chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Kwamba huyu kiongozi ambaye hako pale, ambaye anasikia kwamba anaumwa kila akisikia jina la Uhuru Kenyatta, huyo tunamfanya one term. Jatelo oko ni Kenya en achiel. E kata kamano medo tamo josiasa setombule konda ma Kenya e kendo mucho tule rombe margi biro pogo piny mana kaka jodwar ng'ingo fuonde mag le e apedha. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini ni kurudisha Kenya nyuma. Na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba kwa unyenyekevu. Wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa. Nikarudi tena nikaomba nikapewa. Ama ni namna gani? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi. Amesema wazi hataki kiti chochote. Romono okelo kanyakla Kalonzo Musyoka mar Wiper Patriotic Front, Justin Muturi, Charity Ngilu, Fred Matiang'i mar Jubilee e kind jodito mamoko. E rapar mar mosenindo kijana Wamalwa ka Uhuru Kenyatta oko ne jopiny nyaka gibed mana motang' e kod josiasa malombo gi mana kod weche mamit ka mag Suleiman majadoho mamiyo giyiero jotelo ma ok nyal loko ngimagi. Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna. The culture of goonism and violence is an existential threat to our democracy. Tungependa tusome kutoka kwa Wamalwa na Kibaki na team hii ya Kinangilu. The greatest thing about kijana Wamalwa ni kwamba hakuwa mtu wa matusi na mtu wa furugu. Kwethno kokalo kuom Kalonzo Musyoka onyiso chir ni kanyakla margi dhi ko Ruto dala e kendo gibiro yudo loch e yiero okinyi mang'ich kapok gweno kok. Kwa hivyo Bwana Ruto, wewe jifanye tayari, ikiwa ni mimi Kalonzo itakuwa mondo kwa mondo. Si lazima aende. I commit that I will be among the very first people to say one united candidate to face off with William Kipchirchir Arap Ruto.
Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jorbura ma Kiharu ndini